Odichieng machielo, juma machielo, wan e Lolwe TV, chenro en Osemoke. Kendo liel. Ano Mondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Gotongis. Wuoda bandu. Hey. Kapok waduogo Nyanza makaluoka. Hey. Achiel kachiel nitiere nyaka Johannesburg, Joburg. Kapok wadhi Joburg, yie na congratulate Ugali man. Oh. Igini Kenya ka? Charles Odongo. Yes. Wuod Kadem. Githeri man nyocho yuda wad. Wadu wadi President Uhuru Kenyatta omingani HSC. Githeri man nyocho yuda no. President nyocho omiye gimoro. Nomiye gimoro Nairobi HSC en gi list no. Kora penji. HSC chamo kaka chobiro. Onge, no nego wachna niya. Omiye matatu, madhi gogo matatu, gogo route kata taxi, gogo taxi. Onge Githeri man wagi no. So one koro sani wan Ugali man. Charles Odongo. Ilongo ni Ugali man. Onego bedni miye HSC engwenyo kuon kata Order of Grand Warrior OGW mar ngwenyo kuon. Mawuyi manyalo chamo. Yani goro achiel chako ole pite. No thonje lotoro monade. Ojaka dem. Jakadem. Omena no thonje ngato gono. Sani koro iwinjo omiye gari. Omiye 5 million Kenya shillings. Team be obedo equipped. Into ina kanyo pod irito dichuo mondo cham feche. Ini nyar kure. Pod irito kan mondo idhi TikTok iwinjo. Odhiamo TikTok. Itim maundu. Otimango Gidendi. Mondo yude gimoro. Idhi manyo daktari machielo. Ewen maundu to ngara. Iwinjo. So nyaka embrace jogi. In short. Nitiere kana mana joma ywak. Ni Robert Alai ogolo wuod Karungu wuod Kadem oko. If it were not for Robert Alai, yes, Manu post video nene. So you must respect the incoming. The incoming Manyan. You don't go to the third because of the fourth. The fourth. The mokongo ne Nyamunga. Iwinjo. Pon Nyamunga. Marareyo. Outa. Nyarwath. Senator. Jared Luoru Meshemeo. Oh, Senator. Honorable Senator. Fred Outa. Casto one Honorable Jared Okelo. AKF. Machato Slaki. Go pita kibaba yote. Anaonge. Kama wangu mheshimiwa aonge. Robert Alai is the fifth. Koro. Robert Alai is the fifth. Wange but podori to kura ke kwano. We are not sure. Ensure Kenya. Gipiem gamim. Wange ni en computer scientist. Wange ni ka ensure inye giminyalo timo. It's okay. Ojama gina bi. Okay. Turgi miguru. Koro. Robert Alai golo wuod Karungu ni oko. Yes. Onego ndos na gimoro matin. Kober, ken wuoyi maber. Apenji. Ka ngato mi 5 million on a silver platter, ochako mi voxi. Aya, kidi manche tinge ji mari bende sani koro mi yango. Equipment. Chuma machuma. Yes. You don't kata kindo si wuod bwana, wuod wuora. Ami 200,000. And I want 1 million. I do a challenge bouncers makisugo gi bouncers. Wetingo kidi, tigo ji e club iwinjo, ikwinyo ji. Time gimoro manyalo mi. Time experiment moro ibanwa TikTok. Yes. Kata kaen. Okriba fonje to kore wa. Isika nino na abro koi. The tijingo kidi. Your body is not even proportional. Body ni chal kama. Omiyo sani wuod Karungu. Iwacho ni nyaka no yud pesa ni. Ai, ni sano biro light skin. Yes. Inene light skin. Ni sani kuri na ngoa. The ilongo ni Floyd Mayweather Makenya. Yes. Okay, kata and matter Fla Mayweather. Ojamo. Osemoke. Kendo liel. Ano Mondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Gotongis. Deputy President Oyo. Kusoka po kwa Mombasa. Yes. Deputy President. Deputy President. Ilongo ni yule jamaa wa vitenge. Dr. William Samuel. Yes. Kipchirchir. Arab Ruto. Respect your fifth president. Onjelo Jagot. Hii mkutano itakusha. Respect your fifth president. Ngomomi of the fifth York. York nike chuda luoke. No. He has a right to. Nondi kanya. Luongi mudhani wa Kamwana list no bur. Ilo ni Njemeta. Magote. He's not a happy man. No. And rightly so. Who said that Dr. William Samoei Arap Ruto must be president of the Republic of Kenya? Because he was promised on daylight by the president. Kata ngamano wachonea ni Uhuru nyaka support mana Dr. William Ruto. I mean, this is politics. Apenjo siepa. I watch in president sani. God forbid you will never be. Yes. Kenya will never be bwana. I'm a president in my own bedroom. I command in my own bedroom. You command. Salute. It's okay. Manu is your business. Yes. Manu Mari. Core.
His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Promised his deputy. Chieng alanga. Mimi yangu 5, wewe yako 5. Baba be no promise Kalonzo. Baba to the we an agreement. That's why I'm saying. Of course. You know, in Gidapo speak. Momia wacheni ma politics. Okoro politics yini loko mata. Iluoko jipile. Koro olinga mos niya iloko jipila linga alamnya sacha. Why is he ranting? Koro umio sani koro lokore en koro menema biblos. No. Our God will win it for us. Tutapambana na No. Gimuta motimo na the deputy president is not right. Nikech kata meneno wuon. Emben dhano. No. Uru wacho no rant. En dhano. Ka en man enough. No, if nyaka embe do gol murne. If he's man enough. This politics kata baba no wacho nyoro Mombasa. Okdoer ni Kalonzo bake. Haitaki makasiriko kubweka iwinjo. If you're man enough, koro ngabweka. Don Kalonzo giruto. Enda utafute kura, the man kura kuom jopiny. Iwinjo, ser jopiny. If you're man enough, if you believe in yourself, toka inje man kura. Sani kataka kuro timi yero kawuon. Respect your president. William Samoei Ruto. Gimano neno kondele cha markup votes bwana. Joko goga kura. Joka no dine no mi wacho kan no lal gi pesa aror. Skoro. Jiwe yuak. Politics ok ni ngane bro wena. Ma nyako politics ni presidency en nyako maber majaber. Tilare. Koro kana mana Kalonzo embo tera mos. Baba Pokolando no dhi chung president. Okiagar baba dhi wacho ni Kalonzo sasa tosa. Baba kinya Kalonzo gitimbe gagi. Afadhali support kata Gideon. Kata Miguna. Miguna duoke Kenya ka ochung because Kalonzo gi character nini. Onyalo bedo president, he can't. Okonyal bwana. Angisi nono. Ko se bedo vice president. President kuro konya bedo. Okonyal be macha no miye gi Moi bwana. Do you understand politics bwana? Gimoi mane. Moi mosiep. Kibaki be. Do gibi kuri ndaka kuru wiyo. Da but nini reign mar mo be dongen vice president. No, man then vice president. Marna. Kinde Moi. Kalonzo then vice president. No. No. Bwana karikia siasa. Kalonzo then foreign affairs minister. This man doesn't understand politics. Hivi confused jasiaya. Kelo confusion masiaya. Kimwate mo wacho. Ni Kalonzo with this character. Presidency okdware tugo. Iwinjo niyo kaona iwacho ma Kenya logori. Nyaki bed ngama consistent. Very good. To gimate mo wacho ka en nia deputy president with all due respect and I respect you. Iwinjo makmana na hero nyasaye ke baba. I respect kaka ngama. The deputy president of the Republic of Kenya. Wachini ya osiepni. Ango midwaro. Akoro kambie mana wene. Kaka barua tandiko tanise ni bwana kana hiyo kazi yako. Tatido ngani Lolwe TV. Osemoke. Kendo liel. Ana modi makoyo. MC Jakakamega Spandito safugoto biso. Japinja dik. Koni wadhi Mombasani. Governor 001. His Excellency. Ali Hassan Joho. Riek. Nigi degree ma genuine tiyo botiyo. Yes. Iwinjo wacho. Nyocho yao one of the best facilities. Yes. Mombasa iwacho ni the second facility minyalo yude e Africa kende. Of its own kind. Yes. Baba Emmanuel Launch. Father of devolution. Berto Bende. Yes. Mada kukele Kisumu kae wan bende ukonyo ako Kisumu. Koro kimodwa wacho kae en adi. Achiel. Okareyo. Okwanya we Kisumu kende. Makmana ni backyard mar baba mar devolution. Ma en Kisii, Homa Bay, Nyamira, Iwinjo, Migori, Siaya, Kisumu. To wae nyore. Ang'o mok timre. Ang'o monego benwa timo pogore kod kaka wasebedo kwa timo ke. Who cast devolution in Nyanza? Lokane mano gi dholuo ni dawa. Ng'amano kuongo devolution kalgoka. Iwinjo. Koro kawa dwani lok ngima ogandawa. Onego wabed ni wajoma nyalo fwenyo priorities magwa mokwongo. Yes, to ma challenge ne governors. Mag Nyanza. Health. Education. Yes. Agriculture. Fishing. Agriculture. And fishing is agriculture. Ikia. Fishing. Jolupo. Jolupo. Ase Google.
Koro kata mana jatendi nyise en bende ini ja sirkal. Ango miluor? Alura mo. You are a voter here. Can you address him? His Excellency. Yes. Professor Peter Anyang' Nyong'o Babalo Peter. Ni wacho ni chur nyagem. Omin Mary. Omin Mary. Chur nyagem. Time timni. In gi wich maler, wich maleo. Sani wangeni connection turi. Connection duto. Nyocho wangeni nyoche dhi kanye Misiri. Yes. Kia Misiri wangeni dhi loka. Kelwa investor moro olosnwa gimolos Mombasa cha mondo wango timango. Siaya. Kasanga nyocho wa US. Turgi Wuda Bandu. County makata roundabout onge. Haya. Nyakwar nyabino. Nyochi dhi America. Kiduogo. Okocho ni nyaka samora oseduogo. Samora mora mi dhi loka. Yes. Tiduoge gi mora ma jofisi anyalo timo ngo. Nyalo wacho ni, "Hai, Migori. Governor matiyo. Yes. Sirkal matiyo. Temo nde. But chore lweti mondo wabere gi lokruok." Oma Bay. Nuwondo waka. Awete. Yes. Jamawego. Rabulo idho tek. Wanoko wondo. No, agribusiness ati wan gi kongamano wadwa kelo investors nyaka kawuono. Investor no. Wabro penje kuma no dhie gi pesa wa. Ini oyo. Nyaka be realistic in life. Iwinjo kinyi nyalo bedo governor, don't depend on the national government. Nyaki many partners moko oko. Kaka prof temutiyo. Iwinjo. Prof osayudo partners bwana ngama no kelo nini? Cuban doctors ngama no kelo. Yes. National government. Mae sida mawanu kusiboka. Uniere kondo. No. Negi mwana mo biro. Gimana temo wacho enia partnership. Go out, wogi partners, give me funding. Iwinjo los go county. Weketa ni watu ya Milembe. Iwinjo. Osemoke. Kenoli anumudi makoyo. MC Jakamega Sparito sub go to this. Achal kashal wadenya ke county ma Homa Bay. Yes. Sub county Mandewa. Wan kod japur Okao quarter acre mangema. Inge gimo pidhe. Obwachi atliach. Njaga. Nena ne bando mia Sara. Bando sanita Sara. Nyang tio pidha ondieke emaninde. Owacho ni an koro. Njaga. Eka na ang'weni. Njaga nigi market. Yes. Weluonge ni njaga onyalo njagi. Alunge na ng'o ni medicine, herbal medicine. Yeah. Ilunge ni Luanda herbs. Ichalo custom. No. It's okay. Iwinjo. Unemukia tiyo. In America, in Jamaica. Iwinjo. Jamaica. Imadhe gokinyi ka idhi puro titiyo kode. Iwinjo. Timadho chak. Kenya ka nyakiti kode. Dongo mi omini ni omiyo dedi bedo active. Kenya ka idwa madhe gi ngaji. Iwinjo. Lack of jobs and employment. Irana. Duoro ni oyoni nyocha ber. Omiyo. E piny Kenya ka. Okonego beni ng'ama okawo thuolo negi pesa negi gi jotich ne te opidho quarter of an acre. Yes. Mar njaga mondo yude pesa. Ni udhi umako wuod ndhiwa. No. Iwinjo. Ma is an investment ma ong'eni dhi kelo ne pesa. Ma emo miyo winjo kwa wacho nang'o. Kenya ka un bende kete uru paro mar keto chik kata puodho chik ma legalize ang'owa. Yes. Mano kare wuoyi. Mondo watigodo for medicinal purposes. Fuonge. Fuonge be medicinal bwana. Fuonge Bengi science bwana. Medicinal value. Iwinjo. Ka nyathini gi measles dongi ichwade gino. Ochango immediately. Nyathini osebedo gi measles michwade gino. Ochwado pile. Iwinjo. Gimotemo wacho ka. Eni gimiwachono. Laws should be put in place. Mondo legalize gini. Iwinjo. Wadosi tiyo kode. Iwinjo. Anatiyo kode makmana okatigi hiro. Iwinjo. What about no confess? Aluokorago. National TV. Aluokorago. No tiyogi obwa chatliach. Yeah. Dawa. Iwinjo ne skin. Ini kine no skin tone ni. Iwinjo. Mano gine ne mukelo. Yathe moloka. I'm very active. Iwinjo. Omiyo we need to embrace. Sani oduma onge chiro. Oganda onge chiro. Iwinjo unyako embrace other avenues. Manyalo kelo pesa. Nitie countries manyalo import, wanyalo export. Kora penyi. Kidi kara Rwanda. They are now exporting. Yes. Cannabis sativa. Yes. Pinye ma. Wanto dakwado. Ka koro mena emo export.
Iwinjo? Omeno export kan madikan. Ngege wa import. Mano wa import ko export. Dongo wacho both. Both. Mira wa export. Mira koro nyalo dhi gi gino. Mira gi. Koro Nyanza ka ochak pith mar gino. Mondo kelnwa kembe. Osemoke. Kendo liel. Ano moni mako yo. MC jaka Kakamega spandito safu goto ngiso. Bathe koma chielo kwa loko koni. Inspector General. Yes. IG. Hilary Mutyambai. Wood Kitui County. Aparoni Ango mila origi apisas mago. A line number nini line number side hustle. Duty. Aparoni is the worst IG. Of all times. Onge bwana. Samubiro manyo ngani ana onge. Macha onge bwana. Koro Hilary Mutyambai. Yes. Banka nyocho wacho ni kanena pesi moro maber emiga moro bila to anbe ni anna pisa moro bila. Ni okanyal dio ne wanga. Freedom of expression. Ni mano onge oktimre. Association. Okay. Police okenda police wadgi. Sani koro bukore. Ni ka police mora nige ngoro ni oda chwer aigine kake tema. Ni mano is an offense. Onge mtandao ni wachomo kanyo. Police koro dhi Google ni bwana piny pek. Iwinjo? Ni oktimre. Ichamo nyanji. Okay. Idwan wacham nyanjwa ndio wabro chame katunumu. Piny Kenya kama wantieri wan kod chike ma itago do pinyni. Yes, the constitution. The constitution. Yes, supreme law. Freedom of speech. Freedom of expression. Apisas mago bila mana kaka Kenya mora ni kod ratiro mar golo pache kata nguru mora maen ko. Yes, because apart from being a police officer, en dhano. Correct. Koro ka en gi issue moro pachi. Mtandao nikech kodhi e boss ne. Idhi riembe tich. Koro nyako keta gido ka mondo wanne. Koro lok pachi. Thuri chala chiel magituini. Last time kan we about thuol mani tuo ni machane nango. Thuol mano wuok e do okinya luongo kicha ni thuol. Ano macha mwandu ya mali ya wenyewe. Wewe utakuja kutoka na umbaya wewe. Ngeni won thuol no winji. Koro ukambane chiel ni. Joma koncho di kwalo kamoro. Okay, ncho gi di kao. Wacho ni kao maonge rusa. Lok mamul. Kao maonge rusa. Gi piago opanga, odialo, gi di kao. Ya wui adek wona adek ni kabisa. Gi piago jalo kabisa. Arono gi donjo compound. Gi muko dot gi donjo. Gi pango ik magidwa pango. Gi pango TV, gi panga ngo. Arono koro gi do wuo. Laptop ango kila kitu. Do nyabucha kumarudre compound kaya weru pinyoru bas pinkeru ata ya weru maka ywecho mane kaka ywe compound mane kaka pin chalo kon omiyo kiski uda ya mkamba moro pin pek itwe eka kutimu itwe nyaka instruments of power Osemoke enoli ana moni makoyo MC jaka Kakamega spandita safu goodness. Wan kod ng'ato kani kabando wa kabando. Kusawache marach. Kabando wa kabando. Mani nyinge. Ilongo ni the man with the same name twice. Chalgi double M. Yes. Kabando wa kabando. Tine komiro nego beno wacho die. Bear. Yes. Okrach. But too little. Too late. Yes. Kata kind of fame idwaro mono mi trend is okay. Okobadho wa. But nitiere diri moko makata ki wacho nwa sani. Okonywa. Ile uchunywa. Okinyal wacho ni His Excellency ni no koyombo 2017. Konya wanga ngosani. Sava be wade yao 2022. Wani wade yao sava nyaka machinani. Nyaka studio. Mando jafuru. Okunya keto wania. Ni ngato biro chulo jalendo udhi Migori hotel moro ka tilando ngato. Returning of wangeo jaturu bego turu di buoro udu lando rugo ni to maru ja radio okaw ja tesenio ni koro wabiro live achiel ko nyatiki marare kabando wa kabando. Yes. Okinyalo wacho ni BBI is dead. Inga munyisi BBI oknyatho atuolo wuon. Yes we shall say wacho Nikata katek. Yiro ni wadi postponed for 2 years. But is it BBI? Is it within the law? Actually, is it within the law? Because angimangeo ni election and the second week of August. 2022. Every 5 years. But wanyalo atuli ni serikali. Kina no katuli wuoyo atuli wacho gimo or represent His Excellency. Itemo wacho ni kiwinjo kaja ne ko wuoyo cow point. Ene manokelo handshake. Correct.
Mara dek. Kabando wa kabando. Otuona ngoa. Appointments 90%. Yes. Kenya ka. Bine dhota di. Reure. Guok mano to chane guo. Neguo. Sai shigana. Owacha giri kuso miriambo. Adiri makende. Yes. Konya magango. Ochako wacho ni ya. Next year. Ni onge yiero. Onge kanye. But adwa ng'ise adier for free. Iwinjo? Onge kanye. Ng'amo nyise. Ng'iye gi kaka dhi. Sani BBI poko kalo. Nyaka odhi referendum bwana. Ang'isi nono. BBI gir baba ka wad gini. Wadhi referendum mane. The Supreme Court gi Court of Appeal. Dembemo gini piny. Ne bwana we u celebrate chon. Ok wa celebrate. Kenya bwana. Wacho fact. Fact no idhi nindo go e odi. Iwinjo? An gima wacho. Wacho nao. Supreme Court kwa sechopo. Martha Koome anarudisha mko. Tukora penji. Court of Appeal Anarudisha mkono tudaje appoint judges za uche mudo. No, Court of Appeal to the uphold decision mar lower court. Correct. Iwinjo? Kaririak. Riak gapele bwana. Supreme Court emadi disqualify gicha mawachi ni bwana wadhi BBI. So February wadhi referendum. I'm telling you the truth for free. Take it to the bank bedgrisi. So February kawa wadhi referendum. Niso ni okonya timo yiero. No, election okochuno sani. Ango mini diski yiero sani. Wanyalo yiero kata 2042. Koro dwani mondo umed bede sirikal. Gimatemo wacho ni ok dwani wadhi yiero maana wa democratic right. No, look at the possible scenarios. Wadhi yiero, kwase yiero to jigore. Afadhali wadile yiero, walos BBI, kila ngato bede yude stake moro kanyo. Na muko ni BBI jide ok dimio jigore. Ok jide mi gore bana wadhi uriure bwana. Ini wachangu bwana. Uni mupingo baba donge. Osemoke kendo liel. Anumuni makoyo. MC Jaka Kamega Spanito safu gotogis. Francis Atwoli. Nera. Congratulations for your re-election. As the International Labour Organization board member. Ber kosok ber. Wacho ni okodech gindara. Is not worldwide. Ndara masanu buku runi juma kajuma udi wango ndara wango. Ni dik. Angenga ma tijino. Boniface Mwangi. Mani ine mi wacho. And domicho wacho kani wa mobilize gigino di burukanyo ni Francis Atwoli road. Wadi muku every week. Atwoli nyo wacho ni workers. I also have workers. Suppose koro gibet gi madam e ot. Madam mane ne kitchen code gi. Weri gi manya nya dendi matin ni. Moro yanyo no yudo Mombasa. Jalendo cha. Ha watu wananisumbua. Barabara tu. I'm very much famous. In fact, they should rename Jogoro on my name. You need to respect our leaders. You must respect them. Ngamone go respect you. Donc jo makethoni ni gigo. Saine jesgo. Fidel Odinga ne tuguru gatwoli Fidel Odinga ro to kutemo. If you dare touch Fidel Odinga ni saine juguro yie. Mano pinyo wuok. Fidel Odinga bange. Mano pinyo wuok. Ko kanyingi wakawa wadwa kete ndara. Konyo wakamo. No, ya ku respect. Atwoli bana en leader bana. No. Apenji. Oyo Ndaracha. Dong chono nondike ni dik. Yes. Dik road. To koro dwa loke Francis Atwoli. Wadwa loko gigo te. Nitie baricho, inge baricho in. Baricho inge baricho no ni nene. No jakanye. Baricho ro. Yujango mione ka en wazungu to en normal. To ka en Africans sani koro awuoyo koloni mambuleo mwadagi. No, awuoyo gi prof. Iwinjo baby pendo cha roundabout ilose. Boket monument kanyo mar baby pendo ka buonje iwinjo. Nyaka walos gigi. Ogdi baricho road. Argwes Quebec. Iwinjo nyaka miwa jawoma be. Akuku danger. Respect CMG Argwes Quebec. Yes. Man of the first indigenous African lawyer. Respect. You should apologize. So apologize. Iwinjo apologize. Mano would game mani wiye ler kabisa ma okinyal duol nyingi kabano. Respect. Apologize to you. No, what I'm saying. No, apologize. Kisumoka bedmos. Inija game moinga. Nga. Kane what yo game moingi. Iwinjo gimatemo wacho ka en nia. Kitemo wacho nao. Sani koro loso Kisumu. Roundabout moko dwa keto waseketo bot moro kanyo. Wadwa wakete Jaramogi, Koro uloso ki un ginga. Iwinjo bedmos. Un ginga. Nyaka wa respect our leaders. Akuku danger nitie jawoma be manogo be danger be koro dwa los ndara. Akuku danger. Why?
Having over 30 wives is not... It's an achievement, bwana. Achievement. My friend. Ini rigatiel to teacher yo kiwe. Enen gi 30 to maintain. Osemoke. Kenoli Anobodi wagoyo. MC jaga kamega spandito safu gotings. Adwa mosojo boda. Mega city kacha. Mago joga yote. Ingeni sani kura biro. Gitingi nono. Kura biro mbeleka. Idhi roundabout mapatels. Ogol pitch baba gino to wangalia. Afadhali du gold picha na apenyi ngamugolo akia pitch huru ni kanyo kasto pitch nyo apenyi his excellency the president ni kanyo kasto eno gol mare en mare nitie kasto mara bugolo na kasto bedmos kasto professor nyang nyongo kasto mara wanji adi kora penyi so kiri to tigi no wait a minute nochuro nya kidong nyingi ni nyibi mari ni kan picha na opong kata mega city nyakinena kacha mo ne wache tv wange gimate mo wacho kania the political implication mar gino Uhuru Nyongo prof an so tigi wi bwana President Uhuru His Excellency prof ango michiguri jakom jakom is nini duong moingo Uhuru jakom ni mbele hivi jomio mbeleka MP senator toka dwa idabedo MP oknya adwa bedo makanye ilpodi igoya makanye okanyal Kisumu Central kwani Dongaromo Jagamega waluki go apenji okichwa benge joma ni nono benge joma mi certificate ODM ni paro ni wano kwanga jo cham kata mi certificate Kisumbuka in okichwa karawara dedebe okichwa ini dhichunge kata jaduong gwenge Osemoke kenoni anamuri makoyo MC jaga kamega spita safu goto